Alwora maintie jaramalo Oloo TV, ma indien chenro mar Kuku mar Wach, mikelo ne kinde ka kinde kod an Oloo Mbaka. Ma indien chenro mabende wawache weche ma kinde ka kinde manyalo konyo oganda wa e weche mag dongruok. Odiochieng' ma kawuono wadwa losi weche mopogore opogore mag eko mag mibadhi, wechego eko mag limbe, kaachiel kod weche mag dongruok mag sirikande mag gwenge. Antiere studio kaendi kod wendo mabende en jalony e wechego eko mag omenda, kendo miyo wechego eko mag budget bende wabro dokie mondo mwarangi kaka ne osoma. Rwaki studio. Moso ganda mane Oloo TV wachne gi nyingi kaachiel kod kim. Amoso nyikwara mogini udhinade. An iluonga ne Victor Komanyo, an jaugenya ukwala. Erokamane nya Victor Komanyo, in accountant kata jok mochung' ne rito kata rango omenda. Yes, an accountant kendo an jalony e yore mag pesa. Asomo an certified public accountant ma Kenya ka, kendo an kod lony e yore mag pesa kaachiel gi yore mag limbe e gwenge. Erokamano nya Victor Komanyo, rwaki studio kaendi. En okang' mokwongo ma idonje studio kaendi. Wabro chako achiel kachiel kod kuon mwacho ni ilonye wechego eko mag omenda kaachiel kod weche mag limbe. Nyisani to tourism industry kata tourism sector e pacho kaendi inyalo wacho ni en kama chalo nade? Jeff, weche mag limbe ni gima duong' sana. Gima nyalo kelo dongruok kata yo maduong' malach en yore makelo welo mondo obed e Kenya kae, kata kaka wanyalo wacho ni e Siaya kata dalawa koni. Ka wanyalo nwang'o welo kaka Kenya sani wachopo welo 1,000,000 e mwaka or thereabout. Tinwang'o ka piny kaka Egypt, Misri ni kod welo machopo kata mana 6,000,000, 8,000,000 to gi koko magintiere kod e pinjego. Tinwang'o ka ji dhi pod kuro mang'eny. Welo mabiro Kenya kae kelo pesa ma ok loka, to pesa no e pesa ma wadwaro mondo wakel dongruok e Kenya kae. Kendo yore mag hotel ndiko ji mang'eny. Wawacho ni it is a labor intensive. Tiende ni kinyalo ya hotel achiel to inyalo ndiko ji hotel achiel mana kata gi rooms 300, mano nyalo ndiko ji ma ok tin ni dhano 400. Tirango inwang'o dhano 400 mago joma ndiko direct, to joma bro kelo alode, joma bro kelo tong' gi gwen ga ring'o michamo, mago be gin jogo duto te manwang'o tich e yore mag limbego. Mano miyo ni it helps in a bigger way, en okonyo kama lach sana e yore mag kelo dongruok, kendo yore mag kelo omenda kendo loro pesa ni jogo duto ma tiyo e yorego duto te. Koro gima duong' ma Kenya onego bed nyalo timo en yawo malach kaka welo nyalo biro, kendo wacho woko ma Kenya kae ni Kenya en kama nigi kwe, kendo en kama ni kod mor mondo jogo kod gigo ma ginyalo neno moloyo kaka le to kod donam to kod gika korwa koni wan gi kuonde mang'eny ma welo nyalo pod lemo ma pod welo waluongo ni Western Circuit. E Western Circuit moting'o Kisumu, Kakamega, Busia gi Siaya, kaachiel kata kwarango South Nyanza, pod nitie kuonde mang'eny ma welo ne nyalo limo, kendo ne nyalo kelonwa pesa go koni. Koro magi gik mane wadwa mondo waranga ne ere kaka wanyalo keto matek, yani kata mana jiwo yorego mondo welo obi Western Circuit, ma mondo jowa mondo nwang' tije, derepe mako welo yore makamago kendo kamago. Inyalo wacho nang'o Victor kalore kod wechego eko mag limbe sani rikoro ne piny mar Kenya wuok e yiero mar 2017? Ne nitiere buok, kendo inyalo paro ka piny moko ne wacho ni oyo kik udhi Kenya nikech sani weche nyalo bedo maliet ahinya. Inyalo paro ni sani bende nitiere lokruok mosebeti ma koro sani weche mag kwe kata stability koro duogo. Ikelo kama ber sana Jeff. Ana wacho ga ni sama koko timore Kenya ka, ng'ama biro kwongo riembo tich mokwongo en an. Nikech wan tich mwatiyo en very sensitive. Tiende ni uluoro koko. Omiyo wan ineno chakruok ne yiero timore kwa chako dwe mara 8 nyaka dwe mara 12 we lost. Wan ne watiyo nono. Nikech wawacho ga welo ne onge kabisa. Omiyo sama nyocha koro waneno ka handshake obiro, to kubedoe. Bang' kweno bedoe, koro wantiere gi welo mabiro, kendo jo Kenya be nyalo limo Mombasa, nyalo limo Kisumu, nyalo limo kuonde ma ginyalo limo. Omiyo wach ma kwe bang' yiero en gima wasebedogo ni wan gi low season or wan gi cyclic way, wan gi gima chako duogo every 5 years to wadok piny, every 5 years to wadok piny. Omiyo kane
waneno ka kendo yiero ma ochopo kendo wachak wadok piny ne wan gi chunywa no oramo kabisa omiyo kanyo kwe donjoe kendo nyo wan handshake mano nyo en gima duong kendo en gima konyo kama lach makoro waneno ka koro lokruok nitie kendo dhano koro limo Kenya kendo dhano koro biro kata kirango paw ndege namba mar ndege makoro biro Mombasa omedore namba mar ndege makoro biro Nairobi omedore bang handshake to mano en gima duong mane mon wadwaro nikech wan johala to wayawo gigi nikech ohala to wadwaro ni mondo ohala odhi nyime kendo jowa mondo oyud misara kendo giyud kaka ginyalo dak mi wacho ni political stability ni eri wach mar handshake kata mos ni eri en gima ber to moloyo ne un jok mantiere weche machalo kaka en gima duong kabisa kendo adwaro dwoko poch gi pak ni jatelo marwa ma en Raila Amolo Odinga kaachiel gi ker ma Kenya ma en Uhuru Muigai Kenyatta kuom gima gisetemo timo ni mondo gi riw oganda kanyakla achiel mondo wabed gi kwe mondo Kenya obed familia achiel ma anyalo dhi kamora amora mano miyo kata joma ne wuok be nyalo limowa to wan gima iluongo ni local tourism local tourism tiende ni in Jeff ibedo mondo ibi Mombasa to awuok Mombasa abi Kisumu kama no to mane is the biggest mane is the beginning of tourism wuoth ng'at ma je Siaya ok nyal dhi Kisumu ng'at ma je Kisumu ok nyal dhi Homa Bay ng'at mano tiende ni wadwoko koro warito mana ni wasungu ba mondo wuog loka mondo bi mano be nitiere problem kanyo koro wadwaro mondo wa encourage ka kura biro Kisumu kawuono ni nadwa ni mondo akawa mitoka tadhi Homa Bay be na ok na adhi neno Homa Bay to kata ka donje hotel moro kacha tanyo soda donga konyo jo Homa Bay mane kaka idwaro mondo obed jomanye ohero limbe mzungu unyalo paro ni mzungu mewo mondo bi Kenya ka mzungu ko mewo welo mawo kwa uzunguni kabiro ka they plan and they save yani gikano pesa kendo giikore ni limbe na odwo bira Kenya to wacho ni ngima na te kapok atho nyaka dhi e piny miluongo ni Kenya to jomokino ng'ato ni Kisumu ka to pok odhi kata Homa Bay to odak mana Kisumu ka koro odwa ni wabed kaka jo Kanyanam wabed gi tabia no wachak that culture of visiting and of spending and that, in that way wakonyo economy to wakonyo jowa be nwang'o tije mang'eny to samoro ganda nyalo wacho ni oyo kidwa dhi gima chalo Mombasa kaka koro kidwa dhi magawa ma intie mar White Sand samoro nyalo wacho ni oyo en omenda mathoth ahinya mondo mi dhi bed kama chalo kaka White Sand to samoro ng'ato pod weche mag uchumi tek onge kata gima tin monyalo chamo en wuon onge gima yot lakini gima to onge gima tek sani wan gi packages wan kod gima iluongo ni season nyaka ing'e nikech ka demand ni malo to pesa be dhi malo koro idwa mondo ing'e chieng' minyalo biro Mombasa irango to wacho ni an abo dhi Mombasa adwa na dhi Mombasa koro apango mondo adhi tadwa dhi Mara Beach nikech koro kanyo onge welo to nitie thuolo mang'eny koro ka gibe gidwaro sano gidwaro mondo timang'o mondo ji olemgi koro gidwoko pesa no piny koro sama gidwoko pesa no piny bende idhi idwoko koro pesa no yot moloyo kidhi Mara 12 ma ji te dwa dhi jowa en mana ni wan gi yweyo mag skunde Mara 4 Mara 8 Mara 12 koro inwanga ji te nyalo mana dhi e limbe Mara 4 nikech nyithindo ni ji te dwa dhi Mombasa sano Mara 8 ji te dwa dhi Mombasa sano Mara 12 ji te dwa dhi Mombasa sano to ute to gin mana maka koro gimedo be ang'o miyo ng'ato kinyalo wacho ni ang'o miyo ne kwanya bedo gi yweyo ma opogore ma miyo ma spread mondo mi ji ng'ato nyalo kawo Mara 5 na dwa dhi limbe Mara 6 dwa dhi limbe mi mondo wa spread mondo wawe high cost mo be allocated to those specific high stream seasons kama tiparo nade kawa duogo e gwenge mag Luo Nyanza gi eki nitiere kuonde mathoth ahinya ma bende nyalo bedo kuonde ma welo nyalo biro to dhi limo tiyudo ka okolos gi yo makare kata kidhi Kindu gini nitiere kuonde mopogore miluongo kaka Simbi Nyai Mageni kibiro Kisumu ka nitiere kuonde mathoth ahinya kata Siaya bende iparo ni en okang' mane monego bene kaw teloso kuonde gi maka ng'ato dwa biro ire to wacho ni oyo an gimoro adwa dhi Kindu Bay mondo mi adhi ane Simbi Nyai ma adwa dhi Kisumu adhi ane kama chalo kama ang'o miyo kwalos kuonde gi mag limo mondo bed maber gima dung Jeff ni dhano ok ong'eyo kuonde go kendo dhano ok owinjgi kata ka sama awuoyo gi ji moko ni wadwa dhi nyocha awuoyo gi joma watiyo go mondo akel gi koni ang'o mantiere Nyanza mwadhi neno ok ging'eyo matiende ni wan gi kuonde mabeyo nikech wan waneno gi pile chieng' moro adhi Bondo to adhi kang'o ka Jaramogi en kama akwayo ni mondo jowinjowa gikaw thuolo mondo gidhi gine
to kapok achopo adonjo ka Jaramogi to achung' tam nwang'o jagweng' to apenje ni ang'o maber ka mano ka Jaramogi tu onge gimoneno to oken mano en gima duong' sana nikech kideno ute mane Jaramogi ogero kaka dala Jaluo nego bed kaka ot mane okwongo gero kaka nokano bundene ka moro kanyo kaka nokano pesane ino kama oike mausoleum gin gik moko ma ka mzungu na to mzungu ywaka to wan to wakawo men ma hen mana koro gima duong' mokwongo en tiego jowa mondo ging'e ni Simbi Nyaima ging'e ni kama ka Jaramogi dala Obama mago gin kuonde ma very very important ni welo ni jogo madwa biro limbe to gi jowa modak area go mondo ging'e ni mago gin gibe gichak uso gima uso maduong' moloyo mokwongo en word of mouth kaka ineno awuoyo kodi ni kawacho ni bi Ugenya ingin mane asena chako uso bi ne River Nzoia ingin mane asena chako uso tayari tibe chunyi chamo ang'o maber Nzoia adhi ane River Nzoia miwacho ni koro mano iwuok kendi biro kendi ibedo jalimbe koro gima duong' en mondo wang'e gik moko ma wantiere go i Nyanza ka ma kuonde manyalo ywayo welo yani tourist attraction centers mago kwase create then county governments already wan gi tourism CECs ma waseromo kodgi be kata sama wuoye kodini nitie romo madhi nyime Mombasa ma Kenya Association of Hotel Keepers to na romo gi CEC tema kokone ma bende o attend that KHC men romo maduong' sana mar jo hotels koro mano nyiso wani kata Kisumu ka osechako bedo kating'ore malo kendo tende ma classes aseneno ka nitie mabedo classified maber aneno ka Eldoret ting'ore malo aneno ka Kakamega nyocha wan governors otimo conference kanyo to ino ka ji biro nindo kanyo Kisumu kich Kakamega nyocha kunya ting'o welo te madwarore kanyo koro gima duong' en ni wariwre uru kaka kaun moloyo destination selling okus ni wauso Siaya kende wauso region kuna kubedi Saket mondo bed ni nyalo dhi Kakamega idhi Forest idhi Simbi Nyaima ideno River Lake Victoria matin ichaki idhi Obama idhi ka Jaramogi to iduogo kama erokamnenya Victor Komanyo obro kawo yo matin ka ito waduogo e thuolo mar ariyo ka bende kwaduogo to obro chako loso achiel kachiel maloyo weche go eko mag mibadhi ma bende en achiel kuom jok malonyo weche go eko mag omenda wadwa ng'e ni ta ang'o momiyo walalo omenda mathoth e piny mar Kenya to waywak bende ni ngima pod tek ma indi en Kuku mar Wach. Maintie Jaramalulu TV Maindia na chino mar Kuku mar Wach Mikelo ni kodan Oloo Mbaka achiel kachiel odiochieng' ma kawuono wantiere kod Victor Komanyo ma bende waloso gode weche mopogore opogore weche go eko mag limbe ka achiel kod weche mag eko mag mibadhi achaka rwaki e studio kamano Victor kane wadhi e yweyo to ne wawacho ni mondo mi sirikande mag gwenge ojiw mondo mi giket oteku kata giket peke weche go eko mag tourism sites inyalo nyiso gi nang'o dakika achiel kende kapok wadonjo e weche mag mibadhi. An gima nyalo wacho ni mokwongo wan gi very attractive places in Nyanza ma ng'ato nyalo wacho ni dwa biro limo kendo nyalo moro jogo ma okwoko mondo gibi gine gik mane wasekwano kaka Simbi Nyaima ne wasekwano ka Jaramogi en kama duong' wasekwano kod Obama ni kama duong' na Kisumu ka kata mna Seme ka wan gi Kitimikai kidhi Kakamega wan gi Forest Bay koro wan gi gik mang'eny ma ng'ato nyalo koro gima na kwayo gima neno ni nyalo tero wa mbele e wiro mag limbe e kor gwenge en ni mondo wane ane kaka wanyalo protect these centers I then kaka wanyalo market gi and to talk about them if we don't talk ka ini woni kiaber Simbi Nyaima ka kiaber odi ng'ama biro limo odi onge ka gimo chung kwa wacho en mana ni pile kanga to chung wacho ni Siaya rach ng'ama dwa biro Siaya marach onge to kwa ling ni Siaya ber wan gi dala gik manyo jo county timo kaka Dala Sevens ka manje inono ka timore ka those things sports tourism they are really important and antiere kata mana functions anima aparo ni Siaya timo I don't remember the name duog dala or something they're doing it the end of the next week which is very important mano gima duong' sana nikech en gima dwa kelo dhano kanyakla koro gik kamano neno gik wanyalo kata Obama Obama is coming also so those things what we want to do about them talk about market them let our people go out there let's use media to tell people that look Siaya is good Kisumu is good mondo people of gibi lembe ikonde kaelago
talking about them is the most important. I think upon county can you allocate a budget mar communication madhi yore mag tudruok kakoro unka to uketo ge media mitandao ilongo gina one internet mondo jione kata ngama ni mabor nyalo neno kendo nyalo winjo ni nitie gima ber ma wang' ni kadhi Kenya tadwa dhi limo kata mana jam kamba moro kata mana jam Swahili moro nyalo wacho na dwa dhi Siaya kata Kisumu mondo ane gima kama erokamano ahinya Victor wadonja ne na matine weche gweko mag mibadhi ineno ka piny mar Kenya sani kidhi kamoro mora kidhi e sekta ya KPC mana weche mag mibadhi Kenya Power weche mag mibadhi anwa weche mag mibadhi un kaka jok mabende olonyo weche mag mwandu mibadhi niere inyowa iyo machalo nade koso diber ni ene modongo piny mar Kenya nikech sani ochalo part of our agenda ni mibadhi niere en tika moro midhi nyaki winji Jeff mibadhi ok en gima ber mibadhi goyo economy piny kendo mibadhi mayowa kaka wanyalo konyo joma deserve nikech sama pesa okelni en mar osiptal to ng'ato wacho ni yath mar siling 10 onyiewo siling 100 tayari mano en mibadhi mano tiene ni yo kuboido yen yo maber mibadhi mayowa maendeleo e kor gwenge en gima rach sana ni seche mwuoyo e weche ma county magwa koni to gima anwango uti mbele en kipao mbele miwuoye mbele kabisa en ni Siaya nitiere mibadhi Ugenya nitiere mibadhi county magwa gintego sani koro odonjo ma en kata kambe mag sirikal nitiere mibadhi ok en gima ber to nyaka watamre mibadhi to gima bende anwango ni jomoko tiyo gi mibadhi be mana kaka gi yore mag siasa Kod wati kisani Jeff to wachuna ni Jeff ni gima Jeff no timo gini mondo watieki ngech kwa se wacho ni Jeff ni gima badhi to onge ga dier be koro inwan ka wan jok matiyo e yore mag kano pesa kaka kuro nchino ka jikero golo chek ni jogo duto motelo ni kuonde mag pesa mondo dhi dala kendo mondo giwe thuolo bange mondo opwodhgi kendo mondo hagi chak gidu kendo tinwan ka anan ng'at ma ochung' koka pesa no seche mang'eny gimino kaka iwacho ondo wakao kambi kaka koro kambi kaka mag power kata ketrack miwuoyeno inyanwango ni engineers ematimo gigo inikelo nyakela kata mudete mang okelni everything kose los maber ni tich no setire sani ka abet ka rito mana ni mondo mia completion certificate mar contract to se miago assign pesa no koro inwanka makoro kina donjango makoro ane jami badhi to jogo mano dhi orango yorno mane okolos maber to gindo kendo wegi koro mibadhi en gima lach kendo en gima dwarani mondo samwarange mondo warange matut to an amor gi gima koro ineno ka koro kero sekawa mondo waler Kenya mondo Kenya obed kamoro ma ji nyalo timo business nikech oketho ohala inwan kidhi Rwanda for example the ease of doing business yo matimo ohala inwan ka joma dwa kelo pesa mor di Rwanda nikech gichopo kale onge mibadhi onge gima ng'eny michulo nchul gini no waje mana nchul pesa makama inwango license bas tichako hala kai kibiro ichulo kama inwango license mar county license mar sijigi sendo inigi license mopangre kama ikor sisi licenses kende minyalo kete ni kaw license adi achiel tichulo di chiel to basi rumo koro mago maketo points of corruption to kinong mibadhi en gi moro manyalo ketho ohala yo malach kabisa kende samni koro inong ka koro waholo pesa mineno mwatiyo mikwalogo nus mar pesa go gen pesa mwaholo ma kwoko omiyo nado kichopo kata ka okwobi wuoye budget maber but mibadhi chakre kod sama ikelo pesa gi timiyo gini Jeff in gi million 20 moditigo to onge gimone getem koro itimo nango doki chako paro koro in gi million 20 mosibeda allocate budget ene mochako kelo mibadhi kapod kata mibadhi okobiro nikech koro an gi pesa tike ka sirikal timo kwano mare en ni pesa kose mito nyakitigo koro ji chako dwaro ono tigo nade watime nade in gi pesa to gimitimo go onge koro ichako tiyo okay wachak wagera ne yo kai to yuno maybe ji okudware aya oru ji kana kalo kismano ka kisumi gero kenda moro to inyano nkasa moro kunde moko mane wagero yore kadhi e kinde moko gin kunde ma ji ok tigo kata mtokni ok dhiye koro watimo gik ma not important then bange wachako donjo kaka wanyalo golo pesa no mos koro wachame then all of a sudden inonka koro mibadhi ose keto tiende kendo koro donjo makoro pesa no dhima na kamano koro mane gi mokuongo modoro mondo wachaka ne discipline yani tiende ni wachak gi
bedo gi discipline yore mago mag budgeting, then mano wanyalo kelo wanyalo bedo ga chiel kuom gigo nyalo dwoko mibadhi chien. Tiparo nade ondamo ma sirikal goyo kedo kod weche mag mibadhi? Neno ka pis mar jamin wach maduong' kata DPP Nurdin Haji sani oketo matek ahinya. Paro ni bende wantiere gi step ondamo moko nyime e kedo kod mibadhi sani. Koso en mana gik miwacho ga ni timo mana nonro to gike report. Kosegol report to lal kamano. Aparo ni gi sani to ntiere gima timre. In fact ka isomo kata gazeti isomo news, something is happening about corruption, and nego wa pack kendo nego wa tiu puoch gigo matimre. Kata ka kukelne report to kaka Nurdin kukelne report mok ni kare to duoko wacho na pana ma ok nyal dhi kalo doho kech kodhi do kudwar story do dwaro ni mondo miye ni amaye kaka Jeff notimo kama motimore mimiye maber yaka gikalo maber to kila wach mona aparo ni gini notimore to mag paro go kubikalo. Koro sani gima timore gitemo timo nonro yo makare nikech jalo makoro ochung' koka donjo ni jino aneno ka otimo maber to ntie gima timore. Aparo ni nego wapak kendo nego wawach maber ni nitiere gimoro matimore to gima timore no and again ni wabro bedo gi lokrok ndalo mabiro. Aparo ni koponu atiko tam ni kwadhi kama to wabro loko Kenya. Wabro loko Kenya. Ero kabere nya Victor Komanyo. Wach ni mogik to molo ne oganda mar wuok Siaya e weche mag dongo. An ja Siaya kendo ana hero Siaya. Ana ja Ugenya. Ana kaka ja Siaya His Excellency Rasanga en gava mara to wadwaro ni mondo wawe siasa. Aneno ka kata ka kunde mo antie dhano pod goyo siasa, dhano pod goyo Rasanga to ne wasitieko. Kidhi Ugenya ino Chris Karan dhano moko pod paro ni pod nitiere nafas ma ni pod wabodo kesi yiero robodo kesi siasa mago dwoko dongruok chien. Wane wadon koro yiero ne wasitieko wadhi mbele wa support jogo nikech ngata chiel an Jeff okwanya doko wabunge waduto te. Ngata chiel kumo manyaka dok mbunge. To ngata chiel no kose doko mbunge to one support e mondo mi wakel dongro. Ngata chiel emanyalo bedo governor. Governor marwa sani en Rasanga. Onego wakony Rasanga mondo koro oterwa mbele. Nikech Rasanga tiko tamne. Koro kwachako kendo goe to waduoko dongruok chien. Koro gimanyalo wacho nje Ugenya en ni Ugenya unyolo thuondi. Ungi angeni Daniel Juma eno siepna angeno hito to hito eno siepna Karan be eno siepna David e bende nyathiwa. Koro nyithindo gi wadwa mondo wanyisgi ni wan nyithi ngata chiel wawe uru laure siasa oserumo achiel kuomwa osekao koro wayie ne mondo timang odhi mbele kosetieko to kendo bangi gine abich kendo boduga kendo botima kama ne wachakecha to wan gi chama marwa. Koro chama ni mondo warit mondo wane nwanyalo dhi mbele kod chama mondo wakony piny mondo piny obed kod. Daniel Juma nochako chenro moro Ugenya ni dongruok dala Ayup ni odhi maber kaka en achiel kuom jatelo go kuma chung' ne weche mag kwe e Global Peace Foundation. Dan nochako to dongruok maber dongruok dala kendo dongruok dala dhi maber to adwaro mondo ahimiza mondo odhi nyime gi konyo jopiny. Nikech gimo miyo wan ka waduto te en konyo jopiny. Ero kamano nya Victor. Goni ero kamano dala chopo e Oloo TV. Kai dok Mombasa to imosno jo Mombasa. Abro muso joho. Muso. Ero jo man kocha bete. Kagi kanyo ero ma Indian giko mar cheno mar Kuku mar wacho dichieng' ma kawuono ritu masani anje Oloo Mbaka.